Homabay, riwruok mar Nases County no olando chako ng'anyo margi chakre wuok tich juma manyien ka giseyo piny owacho county no kuom rem keto winjruok ma bende ne giketo e kokgi. Jagoro mar nan Homabay mano Madrik Okeyo wacho ni gigo mane giwinjore gi county Homabay mondo tim pok gitimo makoro chunogi mondo gidhi e ng'anyo. Giywak ni county Homabay otamore medo gi lemo deko mar osara ma dwe ka dwe, ndiko Nases mamoko e tich e kind ng'ur mamoko. To wadwa wacho gi dwol achiel ni kochakore tarik 30 dwe mar adek higa 2026 wuok tich mabiro, Nases te matiyo kata mondiki gi sirikal kaunti ma Homabay dhi chako ng'anyo margi ayanga kaluwore ni sirikal kaunti ma Homabay otamore chopo e chik kata odagi chopo e winjruok mane wabedo kodgi kata mwasebedo kwa bedo kodgi e kinde mokadho. There have been nurses who've not been promoted for over 10 years. Some nurses are even retiring on the same job group, not benefiting from what they are supposed to be benefiting from. So we are requesting the employer to promote all nurses who are due. They know the numbers of the nurses who are due because we've been engaging them of the same and telling them the number of nurses to be promoted.